Manyoro Millicent. Erokamano ahinya Joyce, oimore ahinya. Ago erokamano bedo kodi achiel kachiel odhiambo ma kawuono mar go mbaka ewi kaka nyasi mar chiwo mich ne jofwambo ma bende osetimo sigana mopogore opogore maber nodhi. Kang'iyo nyasi manyoro nodhi maber kendo jotelo mane ogwel ne opuoyo ahinya ni nyasi no ne en achiel mane neno maber kaluwore kod kata thor kaka ne ochan chenro ni ji orwak lewni mag nyachon iluongo ni ankara mag kitenge. Koro ne giwacho ni e nyasino mangima jofwambo ne neno maber. To mokwongo kaka achiel kuom jalno mane oloyo mich mag Ajea e kidieny mar weche mag aluora kaachiel kod lokruok e futo mar chal mar kor lwasi, amor ahinya to agone Nyasaye erokamano nikech Ma ema ne atemo mokwongo kane oket link kata mbui ni wanyal keto sigana mopogore opogore to naketo ga sigana ang'wen. Sigana ang'wen ma naketo naketo e kidienje mopogore. Mokwongo nakete e kidieny mar iluongo ni food and security, then ne nitie mar digital super highway and innovation, then machielo bende naketo ma aloye ni mano iluongo ni environment and climate change reporting, kamachielo manaketo to naketo e wach jiwo wach blue economy. To kuom hawi maber naneno ka nyinga nokete e sigana ariyo. Mokwongo ne en sigana mag weche super highway and digital innovation, then maendi mar environment and climate change. Aneno ka ei Ramogi kaendi ok an kenda mane yudo Ang'e ni mich. Intiere kod jago picha bende ne wantiere kod jago picha en ema ne oyange kaka jago picha mane oting'o ndai mano e kind jogo picha duto wanyalo wacho ni e pacho kae kaluwore.